Nimeona kama viuno vya watu vimekwama. Milka ukibionje mateni. Milka sikuje ujaribu kidogo. Awinjo ka pap to ber. Nimesikia uwanja ni mwema. Ondingi ji emomoko. Viuno vya watu ndio zimekwama. Pap to ber. Uwanja naye ni salama. Ware kor ja Ahero gi jo Nairobi. Hebu wasaidie wa Ahero na wa Nairobi. Hallelujah. Tuendelee, tuendelee keyboardist, keyboardist tuendelee. Pigia Yesu makofi. Kibet chien kanyo to chung' malo, chung' malo. Hey! Ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Hey! Ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Kawuono ni ibiro na, iromona, Manuel ni iromona, ka piny oseloya Nyasaye. Ibiro na, ajuoga, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Jatelo ya ni iromona ga, imako lweta Manuel ni iromona, ka Yesu oseroma, imiya jukombeze. Ibiro na, Yesu, ibiro na, Yesu, ibiro na, ka piny oseloya. Kawuono ya ni iromona, yalumbuchara tego ni ibiro na, ka piny oseloya Nyasaye. Ibiro na, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Ni ibiro na, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Ay, ay, ibiro na, ibiro na, baba ni ibiro na, ka piny oseloya. Ara tinge lweti malo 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 na Yesu jabiro. Bade lweti ni malo ni malo na Yesu nami. Hey! Erokamano jabiro, Yesu jabiro, erokamano jabiro, jabiro, erokamano jabiro, jabiro, erokamano jabiro, Manuel, jabiro, erokamano jabiro, jabiro, mea sigala gala Maria Sola. Dumo dogni, dumo dogni. Tinga lweti malo kama wami Yesu duong'. Twende hivi. Ne tinga lweti malo ka inema wewe. Ah. Tinga lweti malo kama. Twende hivi. Twende hivi. Dumo dogni, amen. Dumo dogni. Yesu dumo dogni. Manuel dumo dogni. Siburi dumo dogni. Atego dumo dogni. Abi dumo dogni. Komanda dumo dogni. Asigala gala wa Maria. Miela miela ne Yesu wa. Miela miela, miela miela ne Yesu wa. Miela miela, miela miela ne Yesu wa. Miela miela, miela miela ne Yesu wa. Miela yawa, miela miela ne Yesu wa. Miela miela, miela miela ne Yesu wa. Miela miela, wanwa miela miela, miela miela, wanwa miela miela. Take microphone. Miela miela, wanwa miela miela, miela miela, wanwa miela miela, miela miela, wanwa miela miela, miela miela, miela miela, miela. Sigala gala, sigala gala, sigala gala. Oi, oi, hey hey hey. Minasa mapako meja kama, minasa mapako meja kama. Hey, minasa mapako siboda. Hey, minasa mapako siboda mwoma. Minasa mapako siboda mwoma. Minasa mapako kwa jichende. Minasa mapako siboda. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. Yesu girgeno, atego girgeno. Yesu girgeno, Manuel girgeno. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. Yesu girduoko, atego girduoko. Yesu girduoko. Yesu girduoko, Manuel girduoko. Yesu girduoko, Manuel girduoko. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. Yesu jaber neno, Manuel jaber neno. 1, 2, 3, 1. Hey. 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 An gimomiyo ok anyal bedo matuo. Kwa sababu gani siwezi gonjeka? Ahero Yesu. Napenda Yesu. Do indone kata ka sani agolo gik moko. Unaona anatoa vitu. Ine kaka magi otuo kuomi. Ona jinsi umekaukiwa. Amen. Amen. Ka ok mana jaduong' Anyul. Kama si tu mzee Anyul. To kane ng'ama koro be walawore mana ji moko ariyo moko be ma koro walawore gi del. Yoni yule ambaye tunaambatana na yeye ni wawili wa Anyul ema nyalo kawo namba. Yeye ndiye anaweza chukua namba. To ok ahinya. Na si vile. Opak Ruoth. Mfalme asifiwe. Ok ahinya. Si kwa vile. Ka ok en 110 an an 107. Kama si 110 yeye ni 107. I'm 107 kilos. Yeye ni kilogram 107. Lakini hata hivyo poda yot jowadwa. Bado yeye ni mwepesi. Idwa puonjo wach. Watafundisha neno ma ok budh gi pi wang', ambayo si ya machozi. Mibudho ibudho kibuonjo matin. Unakuwa na smile kidogo. To donjo e chunyi. Inaingia kwa moyo wako. To ka ang' watieko. Baada ya kumaliza, to wadhi ywak. Tutaenda kulia. Wadhi ywak malit. Tutalia kwa uchungu. Ywak to ne ywak to wadhi ywak. Kulia tutaenda kulia. To sami puonje tang' ne buonje. Wakati nini nafundishwa utapata kutabasamu. Tidhi ywak. Na utaenda kulia. Mae wach mosekelo doctor. Hiyo ndio neno ambayo imeleta daktari. Baba check na uru microphone. Ine ma yieni mondo check microphone okatiyo. Chunguza hiyo kipaza sauti. Kaba ober. Kama iko kali nzuri. Hallelujah. Hallelujah. En piny. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Pod en piny. Pod ok ochal gi marani. Donge iwinjo? Amen. Hallelujah. Wach osekelo doctor. Neno imeleta daktari. Be ok wabi rito mondo ji mang'eny mondo bi. Hatutasubiri tukue wengi. Nikech chiemo mamit ok telne galamoro. Chakula kizuri hawaendelei umati kubwa. Galamoro imiyo nyoyo. Umati mkubwa unapewa githeri. Gi sitrungi. Na ile maji ya rangi. Ne kata mana chokruok madongo ma ji dhiye. Hata ile mkutano kubwa ambao watu wanaenda. Galamoro en mar nyoyo gi sitrungi. Umati mkubwa ni ile wa githeri na chai ya rangi. Amen. Amen. To chakula. Kidhi e chiemo michame under the pavilion. Ukienda kwa ile chakula ambayo wanakula kwa umati kama huu. Amen. Amen. A pavilion. Pavilion. A pavilion en kar tipo kamopondo, kamolosi, kamaber. Mahali pa kivuli pamefichwa ni mahali wema. Mokwongo ibiro yudo ka nitie pige moko. Utapata kuna maji fulani. Soda. Kuna soda pale. Orange juice. Ama shorbati. Ka en gweno to en gweno moloko nyaka sama sole i gimoro. Kama ni kuku imepinda pinda kwa hali nyingine. Koro en chiemo michamo gi jomipango. Ni chakula ambayo inaandaliwa na wale wako na mpango. Ponono iyudori e sereni. Ingine umejipata katika ikarama. Kwanri ka jahawi mondo iwinj wach moidho gari. Jihesabu mwenye heri kama upate ile neno ambayo imepanda gari. Gari ochung' bathe kacha. Imesimama pale kando ile gari. Oolne mafuta. Imewekwa mafuta. Idwa wuo kodi. Watanena na wewe. Berne ne ok idhi winjo remo maywak ka. Mane berne. Kilio wewe hutasikia damu ambayo inalia hapa. Ang niwinj ka wachung' kacha. Utaisikia kama tumesimama pale. Ka idwa go obwongo ni maswak. Hapa watapiga ubongo wako maswaki. Kod Colgate miluongo ne Crest. Na ile Colgate ambayo inaitwa Crest. Ang'e ni in ing'iyo gi moro moro ni. Wewe umezoea ya kawaida. Yesu pake. Amen. Nitie miluongo ne Crest. Kuna ile ambayo inahitajwa kama Crest. Ka ok Crest tibiro tini gi Sensodyne kata ibiro tini gi moro miluongo na akia nang'o iwinjo. An Crest ema ang'eyo nikech mano ema nayudo ka aa loka. Kama si Crest tumia Sensodyne ama hiyo ingine kwa sababu Crest ndiye alipata kutoka ng'ambo. Kech nitie gir yath lak ma kirudho go laki kama tiwinjo winja ka laki ochango sechego. Weri gi ma kawaida moro marabora miuso nigi ariyo madongo tiuso nigo 50. Mano werigo. Kuna dawa ya meno ambayo ukitumia unajihisi umepona. Wacha ile mbili refu ambayo unatumia. Koro ruoth dwa wuoyo kodwa. Mfalme atanena nasi. Moloyo to an. Zaidi ya yote yeye. An chokruogni kata ka ruoth ohero ni wuoyo koda kuom pesa. Hii mkutano mfalme akiamua ananena nami kwa pesa. Tadhi mana kawo nikech an pesa ne madwaro nikech pok oromo kata Ruto. Hataenda kuchukua maana hiyo pesa ndiye anahitaji hata Ruto hajatosheka. Kae mang ni winje ne kata ng'ama war ok onego bed ng'ama odhier. Kata Yesu ok dware. Hapa ndio utasikia yule mlokole hafai kuwa fukara, hata Yesu hahitaji. Yesu ok be ok dwar jadhier. Ang ni winji. Yesu hahitaji fukara, utaisikia. Yesu ne riembore kodgi ma wetgi mabor manyisgi ni doguru e gweng'u kucho to udhi utim neno. Ubiro chando ji kam gi weche mang'eny. Koro ji adi moseikore madwa winjo wach? Wangapi wasikie neno? Osewiro misumbane Joy Amonde. Amepaka mjakazi wake Joy Amonde. Dr. Bishop. Daktari askofu. Mondo wuo kodwa. Ili anene nasi. Ok adwa ni chungi. Sitaki uinuke. Adwa ni pam lweti gi style. Nataka upige makofi na style. Kidhumo kisungu ne God bless you. Ukisema ya kwamba Mungu ambariki. To kogik mar ang'wen. Kifika ya 4. Tiwacho ne and God bless me. Na ya 4 unasema na Mungu na anibariki. Koro ne God bless you. God bless you. God bless you and God bless me. 1, 2, 3, please. Bless you. Yes, yes. God bless you. Daktari. God bless you. And God bless me. Yeah, we don't just release all the blessing. Amen. One we kept for us. Moja tunahifadhi kwa ajili ya sisi. Amen. Amen. Sande ala. Amen. Sindala okibilo okiowadwa. Kota mita duoki Nairobi. Amen. Bwana asifiwe. Odalo, unajua ni mtu aliye na sauti ya juu, akikuingiza kwenye mkutano huenda amekupotezea laini. Mbita amewahi zuru ila mkutano hajawahi kuja. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ambio walijuana mwaka wa 2017 na alikuwa kwenye mtandao wa kijamii, hawakuwahi onana uso kwa uso. Wakati ule walijuana na George Anyul, lakini hakupenda kwenda kwenye mtandao vile amependa sasa. Sasa mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi jijini Nairobi alimweka Ambio alipokuwa akihubiri kule Bondo.